To koro gini inyalo los nang'o engineer nikech wuoro miwacho no to nitiere. Yes. Wuoro nitiere kidienje ariyo. Yes. Kuom josiasa madwaro kom. Yes. To gi jogo midwaro ombulu irgi. Ohala be ju. Jo midwaro ombulu irgi bende nigi wuoro. Nikech jomoko penjo ni to koro ka koro idhi to gonya bende ni iye ka. Yes. In ka isebedo ga jasiasa higni mang'eny. Ang'ono mamiyo josiasa tiyo gi pesa mang'eny ahinya. Tang'o minyalo chungi mondo mi siasa ochak bedo siasa maler, maradieri. Well, Naki biro irgi mingiso gini ananya kwar guoko cha pesa kan kama na cha pesa nikech aonge gi pesa to giwinji. Ingeni siasa bathurwa ka achiel kuom gik maketho. Of course jopiny bende ok nyalo wacho gi kisungu ni gin blameless. Nikech samoro in ibiro ga agenda ni ma truly inyalo kata mna dhi kamoro minyisi ni gweng'u ka nyathi ng'ane dhi school because of me. To kono wayo samo ng'ato chung ko to koni Trevor tiek na kodwa chuth. Magoro wacha. Mato wacha. Wambe ne. Tikwa kodwa chuth. Gima nyakwa tim en ni adiera mantie Trevor en ni jo mang'eny ok ong'e kata gimomiyo gigo kura. Abiro mi kuom ranyisi. Kuom higni 30 mokalo asebedo gi bursary program makonyo go nyithindo mok nyal. Atime higa ka higa. Tarik 11 dwe mar 12 mokalo. Despite the fact ni okabedo governor Masiaya. Nakoni oyo program ni nyaka dhi nyime. Kora choko nyithindo moro kamoro ni Kabwa sub location. Omiyo about nyithindo 300 through support mag friends. Kiny ka pinyiru to mama moro biro na dala. En mama mang'eyo nikech asepuonjo nyithindi 3 moko na puonjo kan Mjumbe, moko benda puonjo kan ka koro asebedo Mjumbe. To kona ni wuoda se ba winjo kila die radio Ramogi ni chiwo ni konyo nyithindi jok ma onge nyalo. To joma ni ok ogoni kura ka wan kama be nyalo miyo. Tafeji. To ne ok igoda kura nikech ang'o. An achung' gi Azimio party ma UDM. Ni no ok agoni kura nikech nowachna ni ka goni kura to jakom ok dhi bedo president. Eno ngisi adieri ma eno. To ging'eno nyisa kaka nowachne. I mean, ok anyal blame ni an okwera an ang'eyi kendo aheri kendo isekonyo na nyithindo. To nowachna ni kagoni kura to jakom ok dhi bedo president. To penye to koro ne ok igona kura. Noyudo. To ka ni oyombo ga pile tikwale ga kata Ruto be nyokwale. Kuro to penye to gavana igone kura mar gavana iseromo go. Pok aromo kode to bende akiaye to darom kode nade jo madongo kama tene gumbo koro ng'ama thin. To kendo ng'eyo ni to nyalo romo kodi. Yes, ok no nyalo romo kodi. Biro wawuoyo kode. You see, ineno Trevor. Ng'at makamano ka iwango itimo makosa nikech ok ong'eyo. Kata muma wacho ni by people suffer for lack of knowledge. Gimonego watim, especially kako oganda maluo, civic education. Nikech year in year out. And I believe kenda wuoyo kaka jaluo ni e piny luo sani ka jotend luo moyier obet piny mowacho ni onge nyathi jaluo kata chiel magombo somo manobedi e dhot nyok somo. It is possible. Abo nyisi gimomiyo. Siaya County kuma ncha dware governor war gi nyithindo ma just under 1,500 madhi school. Fees ok chule primary. Fees ichako chule secondary. Secondary war nyithindo 100,000. Colleges war nyithindo 10,000. Universities, mano Siaya County as a whole, according to statistics ma Kenya National Bureau of Statistics ma 2019. War nyithindo 100,000 secondary, 10,000 colleges, 10,000 universities. Mano mateni 120. Kuom nyithindo gi kinyo gi poverty levels ma Siaya. Ma ok nyal chulo fees. Chuth. Sikit ma ok nyal gin 60%. Mano mateni around 70,000. Samo way kodini. CDF, this constituency ma smallest mugik Siaya en Ugunja. CDF madhi Ugunja en 150 million. To 150 million no, chik mar CDF wacho ni 40% nyaka dhi e bursary. Mateni ke kao Ugunja no, iketo 40% mar 150, mano 60 million. Kiwacho ni iketo gi rate mar Ugunja no te. 60 Ugunja, 60 Ugenya, 60 Alego, 60 Bondo, 60 Game, 60 Rarieda. Mano 360 million.
All the governors, and mano gima replicate itself the whole of Luoland. Governors ma nyanzate, kapok iketo on source revenue, mano wango mathin mugi ket billion aboro. So roughly, inyalo wacho ni governors magwa Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, knowing about 40 billion every year. What would be so wrong? Kikao 1 billion in each of the counties. Economy more the education. Mano is only 10% by the way. Ere makosa kikao 10% mag revenues ni puonjo go nyithindo. Is there a problem? And I can tell you, Niki keto 1 billion Siaya. He keto 1 billion. And it is doable. Kwale. My county is much poorer than Siaya Kumai. Nyocho keto 800 million. Ni puonjo go nyithindo. Angwa mono getimo. Priorities upside down. Wakwasi waketo priority marwa. To me, ankaka gumbo. En priority ko so pesa emo kubiye wa. No. Ketgi wacho ni kata wacho ni pesa biro to kocho. Ineno. Kata jo county go kocho. Pesa biro moleo Trevor. Am yet poka winjo governor ma wacho ni allocation marwa ma 2022-2023 pod ma odong. It can delay, yes, but obiro. And I can tell you, asebedo bunge. Onge governor kata pesa delay manyalo ndiko because I used to do it. No one kane wandalo man wandaria dan wakedo nyithindo temuluonge national school wamiyo full bursary. To pesa nele oga, yes. To gimani watimo akawo barua tandiko ne alliance ni the following students obedo sponsored gi CDF. Pod wan gi delay. Miwa up to a maximum of 2 months we will remit them. Which principle we refuse? It's not possible. So priorities magwa are upside down. And I'm not here to blame our governors or anything. I'm only saying nigigi kwa keto the right priorities. It can be done. To gigi me wacho